Deye ma Gionyang mawuok e kaonti ma Busia koro odak gi luoro kaluwore koda tim mar anjawo mosebed kitimo ne moko kuomgi kokalo e rocho ratichgi ka moko kuomgi to inego. Moko kuom deyego koro tuoyo adhola ma gidong' godo to kale lweta chijego miwacho ni moko kuomgi gin nyikwagi ma yawuoyi. Linet Undi gi mathoth. Ng'ama dayo en ng'ama owinjo bed ka odago ngima mokwe maonge luoro mathoth. Kata kamano ne deye mamoko e kaonti ma Busia, koko mora mora nyalo nyiso ni jamonj osechopo. Gidak gi luoro ni ibambogi ka moko kuomgi ichwe inego. Wagoyo mbaka gi jogo ma osekali midhiero machal kamano kendo sigana margi en machwero pi wang'. Alikuwa namaliza maisha yangu. Mlango ilikuwa wasiwasi, ilikuwa nafunga. Yeye anafungua. Nilikuwa nafunga yeye na kichuma tu. Maana yeye anafamia mimi. Na kamata koze kabisa. Asa nguvu zilikuisha. Bende oseyangore ni moko kuom anyuola maggi ema osebedo ka timo timbegi mag machienglo. Wachopo e bur kamane oike dayo achiel, dayo ma jahigni 96 mane obambi kaito onegi e iode. Dalano odong' gunda maonge ng'ama odake. Hii area tuko na vijana wenye tunajaribu hata kushika, lakini ukipeleka huko mtu anaenda anaitika labda nafutanga tu bangi. Hata huyo mtu ni kijana nilimshika nikampeleka akapaka kotini, akakubali ninafutanga bangi, alafu akaachiliwa akafungiwa nje bila kufungiwa ndani. Mwenye kijana mwenye alifanya labda kama ni yeye ama sio nani, lakini vijana wa hapa hii vile mimi area leader wa area hii, vijana wako hapa wenye wako na wana discipline. Wawuotho kilomita machuok kende to wachopo e dala dayo machielo mabende ne obambi kaeto onegi. Chal mar gwenge gi nyiso maber ni osetenggi kendo fwadhruok lilo ema odong'. Ombugu oyugno lien ni gino mabende en ranyisi maduong' ni dalani osedong' gunda nyaka ne dayo ni wit ngimane e yo magalagala. Seche ma midhiambo goyo hodi kendo mudho koro lil, deye moseroch ratich gi chunygi goyo kibikibi nikech gikia gimaritogi ei mudho. Dayo ni mabende wapando nyinge koro tuyo adhola mane oyudo bang' rocho ratiche kendo gamo kute mag ayaki ka sani koro ochunore gi muonyo yedhi mag ARVs. Nonena ka ng'ado kabich, jiko bende nasemoko liel. Nogolo lepe duto ochunge nyima kaeto nyisa ni odwaro mondo nind koda. Nabuok to bang'e nochikore mana kuoma maluar piny e dier ot. Eka nobamba kendo nawinjo malit ahinya. Joked ne ratich oganda kachiel gi jotend kanisa okwedo tim mar anjawono kendo giseyo anyuola magi kuom jwang'o deyego kendo weyo gi ne achudhe makoro rocho ratichgi. Visa vimekuwa vya kusikitisha sana kwetu sisi kama watu wa eneo hili la Butula, na ningependa kusema ya kwamba labda katika maisha yetu tumeweza kukosa kuwapa mwelekeo ulio mwema. Wakati mwanamke mkongwe anabakwa, unapata jamii wanamwambia asiende kushtaki kwa sababu italeta aibu. Wanamwambia wale wakwe zake, wasichana wako wameolewa, sasa unapoenda kusema ya kwamba umebakwa italeta aibu hata kule ambako wasichana wako wameolewa. So baadhi yao unapata ya kwamba hawapendi kuripoti. Mimi naona kama vijana wengi sana wanatumia madawa za kulevya, naongea juu ya bangi na madawa zingine za kulevya. Esamailando injili mag lwenje mag udi, thothne injili okmulga jomade kendo gidong' thuolo ne monj machal kod mae. Kwayo en mondo chwalne gi arita makare kendo achiji okawne gi ondamo mowinjore kod chik. Linet Undi, Ramogi TV. Wach malit ahinya. Komachielo ni kambi